Bas nyakura mogi machiegni chenro mar ng'e jothumbe wa kokalo Ramogi TV kama bende wadwa go mbaka kawuono ni endi kod achiel kuom jogo eko bende wanyalo wacho ni gin pioneers kata jogo eko ma ong'eyo chakruok mar benga kata thumni endi mar benga e Luoland. Aseneno thothne ka yore mag social media gi eki ji wuoyo e wiye. To aparo ni pok sigande mar weche mag thum gi eki ji ong'eyo malong'o ahinya. Mano momiyo waluwe nyaka e gwenge gi eki mag Nyatike kama bende wadwa goyo kode mbaka matut ahinya. Ne ochako kanyo endo koda Bwana Magini kendo bende otiyo machiegni koda Jolly Boys Band. To bende entiere gi sigana monyalo miyowa e wi omore kopogore koda mano mar Prince Julie. Awuoyo ewi ng'a kawuono ni endi wadwa go mbaka koda Otoyo wuod Awando. Mano kako ng'ere koda weche go eko mag thum kata kamano wabro ng'eyo matut ahinya e wuodhe mar thum kaachiel koda ngimane mamoro mopogore. Choth ji jawach ni samoro jathum no oselal tindo onge kata ng'ato samoro nosenyielo rengo kata kamano kawuono ni endi wabiro mwachopo nyaka e dalane ka kendo wan e dala Otoyo wuod Awando. Otoyo machiegni. Erokamano Kafaya. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Warwakou e dala mar Kanyarwanda ka kawuono arwakou. Erokamano. Ago erokamano kudonjo e dala na ka kawuono. Mondo awuoyo gi nyikwara Mokajwang'. Yes. E laini mag music kaka an ng'ama jathum. Ing'eni in thothne ji wuoyo ga wuoyo wi lakini weche mag thum gi kienya jok mane ong'eyi ndalo cha to ji pok ong'eyo ga sigand Otoyo wuod Awando maber. Koro kawuono ni endi ma en thuolo mwadwa go e mbaka mondo wang'e ni to Otoyo wuod Awando ne en jagita, ne en jalos thum, koso ne en jawer, koso ang'o mane otime thum. Kata kamano kopok wachako adwaro ni mondo mi nyiswa mana matin nono ni to gweng' ma wantie ni iluongo nang'o. Nikech ne wabiro nyaka kamoro nong'er. Ong'er to kore center wa maduong' kendo ichichwa maduong' ma oriwa gi jo Tanganyika gi welo ji mang'eny ma kuonde pinje mopogore opogore. Jo Tanzania be biro nyaka ka? Makelo dhok ka. Ma kata ka tich ariyo nyoro chieng' chiro maduong' wan korgi mang'eny. Nyaka jo Uyoma loka kocha. Gikalo gi dhok e Mbita Uyoma Feri, Uyoma Luanda Kotieno. Jodala go bado ting'a dhok Mbita ka biro ka? Bira koni. Koro gweng' ma wantiene ma iluongo ni Wang'elong'o Si. Wang'elong'o. Wang'elong'o Si ni ma village ma wantie e Nyatike sub county. Anyalo paro ndalo moro chien kocha cha ne wasebiro ga koni ma walimo Ogudo TC. Ne waselimo kaendi bende jabenga moro ka Matuklo Onyango Appetizer. Onyango Appetizer. Mane gweng' achiel. Bende nitie jothumbe mamoko. Onyango Appetizer North Kadem. En river kujo pogowa kode oja dhot kolal. Koro kama wantiene to Kanyarwanda. Yes. Koro Ogudo TC bende ja Kanyarwanda waka. To village mwadake mopogore Ogudo dake mae. Anadak Wang'elong'o. Kama wantiene. E gweng' ni endi kopogore gi jok mikwano gi bende nitie jothumbe mamoko bende. E gweng' ni kopogore kata ma samoro ne umbgi olandore chon e weche mag benga. Nitiere ng'ato ne wan go kane Nyanja. To gi Siso Kutura. Koro Siso Kutura korgo Onyango Appetizer. Nyanja bende ne a loko ng'er korgo Onyango Appetizer. To Kanyarwanda ka to koro dang' awach ni ane jathum ma uwuok e Kanyarwanda mokwongo. To ng'ane ne korgi ni kon mane gi koni Bwana Ema gini Opiyo Bwana Ema. Bwana Ema koro wang'ayo ma ubiro gono. Yes. En kore luwo ka gi Mbithe Junction Nyakore. Kae to igike center miluongo Tho. Koro Tho kanyo e dala gi center ma dala gi. Beto bor gi ka. Ok bor gi ka en ma ena kama dakika moko 20 tigik. Okay, koro Otoyo wuod Awando. Ma endi en nying mar thum. Inyalo mana leronwa ni to nyingi
manyingi en mane, kasto bende dongo mari ne chalo nade kachiel koda kata mana sombi kapok adonjo wuodhi mar thum? An nyinga mane kanonyuola 1962, to nyinga mane ne ochaka gi minwa gi wuonwa niluongo ni Pius Onyango Awando. Pius Onyango Awando. Koro Awando e babawa manonyuola. Koro toke no wadhi sikul matin ka 62 70 nachako sikul. Koro achako sikul Kimae, adhi nyaka tindi luongo ni grade 7. Watimo CPE. Kaeto toke no weche mag achiel ariyo adek mag pesa. Yes. Nodhi obedo kuom jonyuol ne lwetgi ne ok ni maber. Sikul to ne anana machwa. Kaeto wabedo matin, koro mwajoene Opiyo Ema e Victoria. Kuo winjo ni chance odong' kolela opogore. Awino lawi odhi loka, kolela opogore chako Victoria bi. Koro gi duol mane wan go nikech nwawero sikul, nwawero set piece to gi folk songs. Koro nwawinjo ka an gi sauti mane anyalo wero awera thum. To kanadhi 1978, adhi ir Opiyo Ema gini Migori, to miwa interview, kolela manomiya interview, manomiya wan ji 10. Kaeto ne giyudo ni sauti mara ne nyororo. Ma oyudo ka tayari Opiyo Ema en ng'at moseloso nying. Ma Opiyo Ema to osewero awera gi Paul Orwa gini chakre higa 70. Kane gin gi Paul Orwa jasolo to gochieng' Nelly. Gine mane gichako Victoria 1970. Koro gibiro bira to karomo 78, koro kolela pogore dhi chako Victoria bi, to Opiyo dong' kende dwaro jotugo. Koro mamba dhi ayudora e jotugo kuom Opiyo Ema Victoria A. Koro nowe Victoria Jazz, koro chako Victoria A. Okay. Kamano. Maendi koro e kaka ne iyudori midonje thum. Koro mane kaka yudora madonje thum, ma koro wagaga thum rame koro. Ma wachako wadhi wapogore go Opiyo Ema gene go. Ma wachako kendo Jolly Boys. Wan gi Prince Julie go umo more. Koro ka Opiyo Ema iwuok e higa mane, kata uwuok e higa mane un gi Omore gi Opiyo Ema wawuok e 81. Okay. 81. Ang'o mane ogolou ka Bwana Ema? Ok ing'e ni ndalo chane gi wach moro nowuok ni gode barore. Gode barore jogi joka. Kane iwinjo gino kata kan ndalo mano ne pod itin. Ananeno mana cassettes moko kondiki. Jogi joka kata moko ne an go kama ondiki jogi joka. Moting'ogi. Koro ne wabarore mana kaka dala achiel bende ok unyal bedo e dala kata king'iyo Simba Mwalo ne okawo od wuoda moro mu kanyo. Mane wuon dala machielo cha. Omacha. Mano e wuon dala. Koro ubedo to ka ndalo ni oromo ne nyalo dar ka wuore dhi go dalani. To chik mar Kemila mar Luo oyiene inyalo dar mondo dhi go dalani. Opiyo ne wuonwa kendo en mano puonjowa thum, mane nopuonja wer mana chalo kaka nyathi ode. To kano gik sama koro wabedo Prince Julie wabedo go kanyo, ane mana rwako Prince Julie kuome. Omore Opiyo Ema mano kelo koa Kisumo. Adhi aromo ne ka Piyo Kea, adhi arwake Victoria. Koro wachaka practice kwa biro kamano. Kapuro wana go Opiyo Ema e Victoria. 80 chakre 78, 79, 81. Koro mwana ni koro wawe jaduong' bochako dhach, wan wachako Jolly Boys. Koro mowuok e umo more kod Prince Julie to gi an. Ma koro ne un ji adek mochako Jolly Boys Band. Koro ne wan ji adek mochako Jolly Boys Band. To bende Jolly Boys Band no, sama wa Nairobi gi ng'ato ne marehemu Oluoch Kanindo, sama Oluoch biro bedo mbunge ma Homa Bay mokwongo. Oluoch obedo nyaka assistant minister. Ka en Homa Bay, ndalo mane pod gin Homa Bay ne pok gibedo Migori. Koro kane Kanindo okelo kata Kanindo koro noseol gi weche mag production. To miyowa ore miluongo ni Kolela Mase. Koro Kolela Mase ne nying mane wabiro mane wago Nairobi ga 81 ne wan band wacha ni luongo ni Victoria International. To ka wachako practice mwadhi ga recording mokwongo, to Kolela odhi one ni Victoria International koro golwa. Koro omiyowa
ondike Victoria International in bracket to bathe to ondik ni Jolly Boys e thumbe wa mane wagoyo mak sainde ka. Koro Jolly Boys ema koro kanosemiyowa to waendelea go mwago e chieng' nega madhi e beach kato bende bang'e no wachako pogore. Koro wariwore gi brother Charlie, Gudonga Gwata to gi oganda moko mane wan go. Okay, achayo gene. Okay. Koro adwa ni miya sigana matin mar tich e bwo Victoria A ma bende ne otelne koda bwana Emma. Kaendi ne chalo nade nikech kaendi aneno ka chal ka gima superstars mathoth owuoke. Ok ngene Emma gimomiyo nogolo superstars. Prince Julie wayudore ga tera rwako ka Emma. Prince Julie. Omore bende wa Kisumo. Bende wadwar rwako ka Emma ma wapuonjo wer wan gi Emma. Ogudu Tisi bende achaka dua ka odala ka achaka tero kendo join Victoria gi Emma e grupo mar Emma. Brother Charlie bende wayudo e National Youth Service kama ne entiere Waraka Nairobi. Embo chako bedo jageta waka. Rich Huda Bando bende wayudo kanodagi min gi State House Nairobi bende warwako ka. Ywech Malago Chumbi Waya bende wayudo Nairobi kanene gi Chaplain Gode Kutula bende wachako warwako kendo ka. Koro nwatimo practice mang'eny ma wago thum mang'eny ma chine no wakawo kata namba ndalo no bende. Koro mane momiyo stars mang'eny ne Opiyo Emma obedo go kendo wuok Opiyo Emma. Victoria kamano. Okay. King'iyo kata mana kit kaka band bedo managed kata tele band. Ne en kit telo mane ma samoro ne nyalo miyo jogo eko ma umagi odhi olach owuok mathoth ahinya e bwo bwana Emma. Wacho ne? King'iyo kit telo ma samoro band leaders nyalo bedo godo ni gin jotelo ma ong'eyo fwenyo kata mana talent ma ng'ato nigo kendo imiyi thuolo ni mondo mi tim giri no e band. Dibed ni maendi e gima ne samoro nyalo miyo superstars wuok mang'eny kama endi kendo ng'ato wuok gi chir ma olos band ma nyinge landre maber. Gima ne timore kacha Emma nomiyowa freedom kendo noherowa. Koro kano wadhi recording to ng'ato ka ng'ato odwani mondo olos wende. Koro brother Charlie loso mana mare, Otoya Wanda loso mana mare, Oumo More loso mana mare, Prince Julie loso mana mare. Kane recording ma karaka wadwa dhi golo kata records kata par to ng'ato golo wende ariyo to kwa dhi golo record matin kata record moko abich to ng'ato golo nus wer achiel. Koro kaluwore gi composition mandalo cha. Yes. Wende kano wasego recording to ne igologi. Koro luwore gi mane usore ahinya. Koro nomiyo wabedo stars to gi pakruok. Wawer, wagoche body, kwa dhi e climax to koro wachako pakore. Koro ipako to Guda Wando, ipako More Mamor ka nyathi, ipako Julo Kego Yombe Chieng' Jamondo, ipako Indo Guro Lo, Jamarabeko, Tangu Dite Nyakwar Mariko. Koro wayudo uma kaluwore gi tich wacha. Kata gi pakruok. Gi pakruok ni to gi practice mong'etho ma ben watimo. Erokamano. Ni wachonwa nyingi mantiere opande. Ok awinjo kiwacho Otoyo. Otoyo ni nowuok kanye? Otoyo to koro Omore maduogo chaka kwadak kode ot ji ariyo. Koro osemora machake ne Omore Mamor ka nyathi. In mane chake nying mar Omore Mamor ka nyathi? Kuom moro mane omiya kwadak kode nikech nyinge to ne Jono Uma manonyisa kano waromo kode. Koro bedo ni koro wabedo koro magole Jono Uma ne nikech nohero miya mor. E yo mane? Nomiya miya mor kaka koro idagi ng'ato e ot. Nochuo wach koso samoro oluongo wach. En gi miende moko magalagala kata dier ot ka. Koro ka ne chunyi dwa bedo mojur. Te ipo mana kinyiero. Koro emomiyo kano wadhi recording ne ng'ato napuondi Jaka Records kama ne ng'ato ne nitie Napolo Kego Duo Jalego Ndere. To kanyo ma koro apake no More Mamor ka nyathi. Koro en be kit wer mano neno kana wer ahinya. Opaka ni Otoyo Awando Odiero Luoro kamotimo ochafu. Aseneno nying no kamoro. To Guda Wando Odiero Luoro kamotimo ochafu.
Okay. Sawa, mano mita. Omore ne en ng'at machalo nade kane utiyo kode? Omore ne en ng'at mane enye weche mag tich mag thum king'iyo kata mana compositions mag nikech thumbege gin gik ma pod ji ohero saka sani. Compositions mag John Ouma ne beyo kendo nawero negi kaka nodwarogi nikech ane mana wero lead to en gin gomondi senior ne giwero duol maduong'. Koro an kawero matin to ne dhi donjo gi duonde sawasawa. Ok hivyo ni wero matin? Ana wero duol matin. Alto? Mamalo, duol mamalo. Mar solo, mar gita. Okay. Kama gita ywake. Mano kuri dendo gani soprano kuso? Iluonde duol mamalo. Wan kaka wajo thum no en mana duol mamalo. To duonde madongo ne en duonde mapiny. Aha. Kamano. Okay. Now, go namba kama tine wi Prince Julius Okumu. Kichi wacho ni en achiel kuom joma bende ne owuok godo ka udhi loso Jolly Boys Band. Prince Julie mokwongo e gweng'wa kama intie ne waromo kode, ne en wede jomoko ewi pith ka. Koro kana dhi Ong'eta kowe gi ndiga nyaka Ong'er. Kane pod wakia ni wadhi bedo jothum. Ambe ni pod an kima e skul. To ndalo cha ne pok oge daraja. Koro daraja adhi akowe nyaka dho wath kacha to idho ije to dhi loka nokona nodhi bondo kosiemo e sikul. Ndalo nosomo bondo kosiemo koa ir wedenegi. Koro bang'e no kadhi ajoin Victoria Jaduong' Opiyo Ema tema ka koro adhi Nairobi to odiochieng' moro achiel kawuok Gomongo kama nodake ne adhi town to ka gika nyama Kariobangi tapo kaneno Prince Julie, aneno Julie to en to moke kijana mana kocha tagwele tembo nena to biro. Koro bene to yage kanye imbe kone takone wanti wa Nairobi ka wago thum Opiyo Bwana Ema. Wuoth mana dhi e town no nokethore mwago makore kona. Wadhi mana kode ot kama nae Kariadudu. Koro kwa gi kacha to ro ka gitni ne wan ge ot. Ne owino misia no mewa gitni moko ne mondo watim practice. Koro gita moro ne nitie ma jaber ma iluonde Kawai. Kawai ne makoro kane ka koro wan kode ot kar kone me ageta be ange me ageta gwel. Ta kona anyalo mi geta. Ta me geta ne. Koro chako mana gwelo. No gwelo ma wuoth mano dhi e town no dhi mokethore chine nyaka naromo kode ka saa 5 to wabiro abira kode nyaka saa 10 makoro giko nadoga kowe ko dok mane ode ot kama ne tie od jaduong' moro ne jaseme Kariobangi. Koro kinyne ochako duogo raona ne mondo koro ne en ja welding. Prince Julie ne ja welding. Noloso mana chuma gige chumbege. Koro duogo raona ne mondo koro adhi ang'e bende kama nodhiye kama ne wuotho kethore cha kama nyodhiye cha. Wadhi kode nyaka Ngara town Nairobi. Nyaka workshop kama ne gintie gi jaseme. To oweto diusa gi jaseme ne jaduong' madak kode Kariobangi to en wuon workshop ne. Koro en motiyo kode. Koro okawo musmeno ong'olo chuma moro to wago kode mbaka be abero bute. To pok ka lak musmeno odhi ong'aro lwete. Koro kong'aro lwete to lwete ne ochako chwe remo. To kani Basara jaseme wacho ni mondo gidhi e od thieth moro kanyo. Kaka ne gidhi e od thieth no to weye ni mondo waduog kode koro duog ot nikech nohinyore. Kaka nowe tijno kaka koro kiny wana kode ma lwete nochango to noyudo ka nwadhi go thumbe moko ne ng'ato napondi kochomo. Thumbe lebo moko nwagolo ni Mach Mariwa. Koro Mach Mariwa gi ema koro otimo practice ka Opiyo Ema be achaka nyiso Opiyo Ema be ne Jamigori oyudo ni embe ne Jamigori to bende nyamin Prince Julie moro ne chi Ochieng' Neli mane iluone Ana nyar Kingi nyamin Prince Julie maduong' mane Prince Julie luwo bang'e ne chi Ochieng' Neli. Koro Opiyo Ema kowinjo ni oa Migori to rwaka jogita malong'o be nwaonge embe nong'e gwelo gita. Mwagwela gita maka nwadhi go Mach Mariwa achiel to odhi ogoyo first rhythm e Mach Mariwa achiel. Kae to bang'e no koro Prince Julie wakawa
mwagocho go nyaka koro tho ema nyopogo wa kodgi. Okay. Maendi manyiso ni samoro ne un gi sigana malach ahinya kod Prince Julie. Ne wan gi sigana malach kaluwore kama naromo kode makowe gi ndiga kapod wakia wadhi bedo jothum mana rawere. Achaka adhi aromo kode Kariobangi Kanyama Nairobi. Machaka tere or kama ne wantie. Madhi amiya thum moloke jathum embo chako konyo oganda moko. Ma ubedo e Jolly Boys Band. Sani mpod ma Victoria. Koro Jolly Boys Band to koro waru wabedo e ga pura boro kadhi pura boro gare o pura boro gadika. Seche ma koro ne ubiro ji adek gi mano more gi into kod Prince Julie ma uloso Jolly Boys Band. Ere kaka ne uchopo ma uyiero jatelo mar Jolly Boys Band? Eto no wayiere mana chutho mabeno wachuna go more eto no kuyier. Na wayiere ni ene manogo solo to wan go more ne wan jower. Koro no koni Julie ne manyaki bed no band leader. No iwa wiya meeting no wadhi mana wendo no ero kwada ka wendo. Koro meeting wadhi e tiang kwaloso wadwa pogore. Ni akocha. Ok ni wadwaro kar siri matut. Godieka. Koro kae ndiye ma uyiere jatelo mar band. Koro kae man wayiere Julie jatelo mar band moyie koro mochaka practice go thumbe meneno koro wan go kage. Ma oyudo ka osekendo Alili pod ok okendo. Pod en magi nyako moro ne chiege miluongo ni Gati nyar Kuria to en mana gi Resmond Right mano were e thum na wero muga ye jawang. Resmond Right no ema ne chiege seche go ne gi mon ariyo koro Aliana Princess Julie to waduogo ka ba chien mana pura boro madhe ga ariyo gadika Jerusalem moyo kane ke Prince Julie ne jalejo mane neno kata kaka kawe wane mano wasere wane no na rikoso wane mano wadhi kore mo wuoyo galiana mo wen ma wakawe magara kano ngima sando kuipenje to kone mage kachuoga mano sera. Anyalo paro kane Princess Julie pod ngima no wago kode mbaka to an no nyisa mana ni amanye otoyo awando be wagogo mbaka. No ng'eyo na buru nyisi kaka ne nikech embe nja no era enya. Nikech ng'ene nyako jok mosere wi ok wilgo. Okay, tho maro more. Gi tho mar Prince Julie. Obende ni chiegni go. Ma no yudi kanye to ne chalo ni nade komakore koda wuodhi mar thum. Tho mar Prince Julie oyudo ka wane Nairobi. Tho mar umo more oyudo wago umo more kwa gocho go umo more. Kawa Esosiaya wachakwa dhi e banga to ni Ibrahim Okoth bene producer wa jago Kenya moro. Eldoret wa bedo Eldoret kanya man watime practice moko mag Defect from Love. I Defect from Love. Wendo no ni participate? Wendo no na participate mabera enyane mana were ruon mamalo. Koro watom practice ka Eldoret veleda ba wachak wadhi kendo Nairobi koro tuo ewe tuo chake gi Eldoret gi Siaya ka. To wadhi Eldoret tuo wadhi Nairobi tuo kore mwadhu wagole gi Nairobi kucha ni koro wasetieko recording. Koro embo kono ane awa adhi Migori adhi hospital. Wambo kone yaredi nya de hospital kanya sawi yete buro madhi chango. Koro wambe hoye wakwago chuki Migori club. To ema ka to kutiega joma achiel jombe ariyo joma mar adek to omwane Nyasaye ome. Ma koro wambo wachak wating'o vyombo wamwa biro Migori. Ma wabedo Migori moro mudiochieng' mane koro nwadhi gole e mochari ma wadhi e mochari man be mana ting'o lepe e uru bag mane de rwakne mwadonjo mboe mochari mayude konindo ma orwaknwago ma wakawe gi gari ma watere nyaka Radienya dalagi. Modhi moike. Tho mar Prince Julie ntiere joma pod wacho kata Princess kanwagogo mbaka en ne pod en obelieve ni nowuok e lwet dhano. Ne ang'o mano wuok e lwet dhano? Tho mar jaode ma Princess ma Prince Julie. Kafaya onge ng'ama nyalo tho e piny ni gima neno. Kata Nyasaye omiyo kata tuoni monegi to ji ero ne wuok e lwet dhano. Kata wane madangi moro gowa met watho kodi dala na kasani. To dangi winji mana ne otoyo wando gi Kafaya macha bo wuok me lwet dhano no kor kata otoyo wando. Koro Prince Julie ne tuo
wabedo kode Nairobi ahinya mago. Prince Julie ni tuo, an ang'eyo ni tuo ne manonege. Omore bende ni tuo mwatemo thiedho sawa sawa gi yore te, osiptende madongo gi te motamore manotho. Koro an awene Nyasaye manomogi e tarigegi. Kaka Nyasaye nyalo omo ng'ata ng'ata. Okay. Kamano. Ma endi noketi kanye seche ma koro iwito ji ariyo mani chiegni go ma samoro neno ni udhi godo kanyakla e thum ka watieko? Ma ne chunya noparore to gi kaluwore ng'eni Kafaya dwa nyisi gimoro. Sani nyithindo mineno mago thum machalo kata kaka Diema gini. Gin nyithindo matindo nikech anyalo luone nyathi nikech wuon gi matiyo go kaeto ni pod en e bwo mesa. Kaparo thum mane wagoyo e Jolly Boys, aparo thum mane wagoyo gi jaduong' Opiyo Ema, thum wago gi Rich Rabando gene go ywe chumbi waya gene. Ochido chunya gi thum nikech thumbe wago ema kadhi e beche gi tanwake goyo. To kachiko ita tawinjo ka chal ne igoyo mane wagoja to kawinjo kaka nwaweri kata kaka nigoye tayudo kopogore. Koro jogi go copyright. Koro omiyo an sani an atiyo me mining. An adok e tich ma gold. Kama tiye kata sani. Ma weche thum ni weri go? Weche thum pod anyalo kata sani an gi wende. Juoka mar thum jato kelo na wende. Alosa wende an go e ot kacha. Okay. An gi wende ot kacha mang'eny. Okay. To aplan mana kaka nikech producer betili onge mane rekodwa. Sawa. Yes. Adani make mana kanyo. Yes. Kwa dugo to wadwa go ane namba kama thoth ewi moko kuom thumbe mane iloso. To ka achiel koda samoro sigana mantiere tok thumbe gi eki. To ka achiel koda kata mana weche mathoth ahinya umakore koda gik ma ineno e weche mag thum. Sawa. Kamano. Nyakwara mogi wamake magi kanyo endo waduogo bang' kinde machuok kende chenro ni endi mar ng'eyo jothumbe wa. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjugira jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Basi nyakwara mogi machiegni kendo e tielo mogi kabisa mar chenro ni endi mar ng'eyo jothumbe wa. Kawuono wago mbaka koda Otoyo Wuod Awando. Mae ndi wantiere gwenge mag Nyatike ka kama bende osemiyo mbaka mathoth ahinya ka wuoth mare koda Victoria mane otelne koda bwana Emma ka achiel koda kata mana kaka ne giloso Jolly Boys Band en kanyakla koda Prince Julie ka achiel koda more kendo bende gie Samuel Oseni ne otemo lieko moko kuom wende ma bende ne oloso. Nitie gima dwani mondo mi apenje lakini kata ka podi Otoyo ni echa ni wacho ni nying mar Otoyo ni nobiro nade? Nying mar Otoyo nochaka go umo more. Kana sechake no more. Embo chaka ne Otoyo Wuod Awando odielo luoro kama timo chafu. Okay. Sawa. In thothne aneno ka in kor Jolly Boys Band mathoth ahinya ka achiel kod omore ma itiyo godo machiegni kabisa. Inyalo kapok wadhi ka Jolly Boys Band, inyalo miyo wani to gin moko kuom wende mage ma samoro ne utimo kata in iwuon ne itimo ka intiere gi omore? Gin wende mang'eny. Keche wende na duto manobedo recorded. Gin wende 50 chini gaboro. To ging'eni nitiere kaka samoro nitiere samoro wende moko ma wanyalo goyo to iyudo ka ondiki gi mana ni omore. To samoro ji ok ong'eni mane composition mar Otoyo Wuod Awando. Kamano. Yes. Koro inyalo lero. Producer temo.
Koro ne awero Anyango Jangai, awero Alois Adienga Gai, awero Nemi Akoth, awero Julie Nyajosaki, ma gweno go kanyono. Koro ne ging'eny. Anyango Jangai ni ne dhi nang'? Anyango Jangai ne dhi, aluongi bi nyarosenga, piny owito jaber, bi nyisa kako samara, ndalo osekochopo. Nyathi bela na timni ang'o, mama Rosa yuoro tieno. Donge biparo nyamine madam, kaka nene wagi chalo wakodi karango matut, to diche moketho weche. Hello. Gin weche mage ma samoro nuneno ni ka upando kata utiyo godo e thum, ei lines ma uwero, to gin gik ma biro budho higni kendo generation kata kidieny mabiro pod biro mana hero thum? Ne wawer kaluwore gi joma dongo machalo magini, chayo gine mana wan go, ne wakopi gi gik mane gitimo. Kata Kolela kata Ochieng' Nelly. Ne joka ne wero sifa mamalo. Yes. Ne ok wahero weche midwanyo. Ne ka wawero nyako, to wawero awera nyako, kata kiwero chiegi tiwero awera chiegi, kata kaka ma apimo ni mar Anyango Jangai no. Ne wawer kwang'eyo ni wer magoyo ni mara kata mamine nyako no nyalo winje. Jaduong' nyalo winje, ka jopiny nyalo winje. Koro weche midwanyo e yor gita ne wan ne ok wahero e Victoria kata Jolly Boys. Nwawero awera wer mana manimba mar kisera. Okay. Yes. Itemo pimonwa kanyo endo ikisegonwa mbaka mar tho mar ji ariyo gi eki. Album moro nitie mane Prince Julie nogolo ma iluongo ni Dunia Mbaya. Ma be noyudi? Dunia Mbaya to yudo ka koro wapogore gi Prince Julie. Kaja kon wapogore gi Prince Julie ne wan gi brother chale gi ne ndalo mano wagoye joge joka. Mano kuri se donjo ka brother Charlie. Koro wan Gloria Kings, wan go Donga Gwata, wan go Kia Chayo, wan gi Otoyo Guda Wando. Mainano. Ang'o mano goli ka Prince Julie? Mana barruok nikech gore barore. Koro kaneno kuma nyalo bedo manjang. To kambe ma kanye madhi anyono. Pesa. To ngini weche mag pesa da moketho piny ni. Okay. Kwa hivyo tho mare noyudo ka intiere gi Gloria Kings. Tho mar Julie. Tho mar Julie to yudo kane wan go oumo more. Keche ngini Julie tho kane osechako More Kings. Magi gocho kamenga. Yes. Okay. Come on. Okay, sawa. Makuro album mar Dunia Mbaya ni onge kamora mora mi participate. Dunia Mbaya ge ga goya ge oganda mawelo. Okay. Come on. Sawa. Ne temo wacho gimoro kama makore kod weche mag samoro copyright. Maendi en gino endo ma ineno ka gima thoth aneno ka jothumbe magogo mbaka mane ogo benga chon. Ywak ni mae gima noduoko gi chien. Adieri mane wachni? Ok ne ka sani nitie jomo nego bene onego wawer kata onego giwer. To jogi dichako duogo penjowa wan jothumbe madongo machon. Ni to ang'o miyo copyright ma yau ka nikech kata mong'erwa ka. Gigo to athoro dhi matin. To ng'eny ji penja ni to jogi dak los nwa wer. Joma sani wan gi devolution ma sani koka pesa nitie. To eyudo ka ji gombo wer to joma wer gi onge. To jothumbe wagi be ka penjo. To kona ni gima miyo gilos wende kata gima miyo gidhi recording nikech producer mane tero gi recording tiyo onge. Koro mondo mi ng'ato los wer me afford garama mag recording tek. Nikech mondo mi los wer me dhi recording en 1,100,000. To johangla masani koro gidoke copyright. Johangla masani ng'ama tero gi e wer. Producer mane matero gi e recording. Aparo ne gi record kendgi kata Musa Juma nyocha record mana kende. Unang'o miyo nok unyal dhi kata an ineno CD ni. CD magirini. Ma record kenda. Ang'o miyo ne ok unyal dhi record ga kendu? Koro samuoyo mako gi nikech ngene wan gi sida entertainment migoye bane pod onge. To jogi ngene yudo pesa pile. Kech gigoche ba
wiki nyalo goch kata dide ge yudo pesa mag chupa to wan ndalo wache ngene kana wadwa gocho Muru kata wagocho Usenge kata wagocho Kisumu to igocho dichiel titieko ndalo modhuro koro pesa ne onge ne wan gi muda mang'eny mar practice to jowa masane gi gene giyudo pesa mapile pile koro dhi ogalo pachgi e copyright gona ma $300 gona ma $500 gona ma ng'ato bogolo ne gi 1,000 koro paro mare bedo penye practice gi onge ko Okay. Kinde machien agomba ka koda Harry Kamau. Ma en achiel kuom jok mane konyo jothumbe weche mag production. No nyisa ni ne nitiere winjruok nyadiriyo kodu jothum. Flat rate kata copyright. Flat rate tiende ni golo thum to chuli to tieko rekodi koro en ma en gi right mag thum. Copyright tiende ni igolo thum to samoro nitiere kaka ibiro miyi gimoro mabiro kaluwore kod kaka ous thumni. Uno yiero mane kaka joka Jolly Boys Band kata kane untiere gomore kata gi Gloria Kings? Producer mane watiyogo ng'enygi ne wakora. Gimomiyo anyalo wacho kamano nikech kwachako goluoch Kanendo wan go piyo ema oterwa ir producer miluongo Luoch Kanendo. Wagocho no Luoch Kanendo to piyo band leader wa emochiko ni kinyo dhi to kang duogo to nyisowa ni gimomiyo onge to ndalo chengene bath wer kun chiel mana $250 wer achiel mane producer chulo. Kwachako biro watemo gi producer machien kata machalo Ibrahim Okoth Mapesa ok waneno pesa moro mwayude wende to wero sawasawa. Koro kamwachako neno ko pesa kata mana jojo ok waneno pesa ne. Kamwachako neno ko gimiluongo na 1,000 makoro nanyalo kwano ni koro wanya yudo pesa e royalty mo flat rate ka wagocho Ola Recording Company wagocho e anda Kolela Masi. Koro Kolela ne mane luongowa kosegolonwa thumbe mag job kenda mabie gedogo kata piny Kirom. Oluongowa ore Migori to kwadhi to nyisowa ni pesa winyo osebiro se Nairobi lori wuoro gola osekele. Londi uso gola. Jauriri. Koro beduru mondo amiu pesa. To pesa ma Kolela pogo ng'ato 3,000, ng'ato 2,000, ng'ato 6,000, ng'ato 10,000 luwore kaka thumi no usore. Koro en producer mana neno ka Kolela Masi Ola Recording Company mano miyo jothum pesa mana neno. To machien ka kata matoke no to noka neno. Ne wagocho negi to giketo wagi ukora to pesa go gikawo gi wende wago te olal. Okay. Sani ndi iwacho ni intiere weche go mag kunyo goldi. Wan gi masinde moko makunyo go gold. Ni weri gi weche mag thum. Thum pod antie. Maka yudo time kata kupona hero anyalo yudo jogocho bende an go. Manyalo de konya kata recording. Kata sane na plan magolo wende di. Tadhe na golo gi pesa na. Okay. Kamano. Sani ndi king'iyo chien. Enye nyaka ing'iyo kata mana gima kura ting'o kae ndi. Cassette ni. Makura ting'o ni. King'iye maber kata king'iye kachiel koda san mosamoro ne uting'o chon. Santuri cha gebe an kodgi. Kiyudo gi ariyogi. Giparo ni ang'o komakore koda ngima ni mar thum weche mag bedo kata yudo yor yuto kokale thum? Giparo na ndalo to pesa manyalo paro ni nayude to onge. Giparo na mana ndalo tija mane maber mane watimo. To pesa manyalo wacho ni nayude to onge. To mano wuoke ma Kesembo miting'o mar Ogengo Keyo. Kanyo ma were jaora Julita oko kanyo. Oeka wako chiko. Koro ginyalo mana paro nwa ndalowa to ber manyalo paro ni nayudo kata manyalo neno manyalo wacho to ne onge. Santuri kode compact kati CD. To kama nyalo pako ni nanwang'e pesa to mana e Jolly Boys mano wachao gi Prince Julie go umo more esa mano wa record ne Kolela Masi. Okay, koro king'iyo kata mana samoro kakiwacho ni kama ne yude pesa en ka Jolly Boys Band. Pesa maduong' mogik mane yudo ne en pesa dito ang'o mane timo go minyalo siemo sani? Pesa ka gima da siem sani
onge ne ke ndalo cha noyudo kata ka nyithinda pod ok ochako sikul. Koro pesa gi adieri mantie manyalo wacho ne pesa gi nowachamo kod gi raha. Nikech siling 1,000 ditim gang'o ma dipar, siling 2,000 ditim gang'o ma dipar. Koro pesa kan wayudo gi pesa matindo mane wachamo go mana raha, ji ng'iewo go platform, ing'iewo bell bottom long, ing'iewo gik matindo tindo kapaya. Okay. Good. Gin pesa manodhi e raha. Gin pesa manodhi e raha. An gima natimo kodgi nikech ot nagero mar lum ndalo cha. Yes. Achaka ng'iewo kombe mag armchairs gi. Koro magi gik mananeno wang'iewo. Koro wagero udi mag lum tigoyo gi plasta tiginene. To gima nyalo paro nikech gima ng'ato nyalo siemo en sikul. Koro sikul wachak waduog wayude chien ka Jolly Boys gi nigo noserumo. Koro waba mana kisida. Okay. Yes. Sasa king'iyo joma samoro bende ne utiyo godo machiegni ei bands mopogore opogore ma samoro pod ni e thum. En ang'o minyalo nyisogi komakore koda samoro timo gimoro mopogore manyalo kelo yor yuto ma ok ichimri gi thum tir? Ng'eny jothumbe wa kata sani akoni ni an adok e laini mag gold mag mining. To kanyo wantie gosiepna moro ba ahinya be jathum ware iluongo Alex Seta. Kata brother Chali be naromo go machiegni okona ni embe e gwenge kacha gold owuok e buke e lope. Koro sani system watiyo go ng'enywa odok e biashara. To mago joma dongo. To jende matindo to pode waweyo ka pode gocho. Koro gin ng'eny gi pod gigocho to gigo copyright. Koro wan wa joma dongo wato ng'eny wadhi e biashara. Chali nigi biashara mar gold, Alex Seta nigi biashara mar gold, Simewa Piyo nigi biashara mar gold. Koro wan wadok e mining kono. Okay. Jogo moko. Kwa hivyo sani kaka biro romo kodi ayudo ka dala ber, igero ot ma jaber. Ng'ato nyalo wacho ni mae jathum manochanuka mogedo maber. Koso ma pesa ma samoro biro kata yo ma samoro yudo godo konyruok kokale e timo biashara mar gold. Odane wuoda nitie kama duong'. Ma wuon dala madere kan. Yeah. Koro nokona ne baba. Anyalo wacho ni ot managero en ma. To ma gi gimoro amora iye. Gik mane iye go mana Nairobi. Wuoda ogere complete motieke. Wuoda maduong' lecturer University of Nairobi. Wow. Koro nokona ne baba gero ni ot. Kombe ang'iewo ni temano timono. E ot mane wantiere. Mok anyalo riambo wuoda jopiny na gedo milion 3 ok dayud kama nyalo gero. Okay. Kamano. Sawa. Kamano ahinya. Samoro wach mane ma inyalo wacho ne jogo eko ma samoro nie thum gi samoro lose niendi. Ahinya samoro en ng'at nendo masani koro nyinge ema ji wuoye nikech weche mag thum. Ang'o minyalo nyise kaka puonj mar weche go eko mag tony kaachiel koda bedo motang' mondo mi samoro kiki yudri e galruok moro ma dipo ka chieng' moro iyudo ka in nono? Awanyalo mana nyiso jogo ma jotugo warwa. Ng'ato kaka an to awando sani gini an asebedo jaduong' koro. An gi nyikwaya, an gi nyithinda madongo. Koro nitie kuonde moko ma be nyaka mi luor. Nikech sani wan e dala ka sani. To kata ka nyawanda nyalo biro. Nyawanda nyalo biro kata moa kumoro. To wacho ni obiro poya. Kaka ne ubiro ne to yuro ni samoro an mana yo usenge. Koro ok nere maber. Ne wayudo mana kwara gi kapo ne odhi yo usenge. Thum to tija ndeyo. Koro thum anyalo mana nyiso jogewa asasa jothum osebedo madongo moserwako higa 60 ka an kama. Ne thum walosuru alosa to kwanyalo riwore waluongre, wanyalo luongre gi brother Chali, wanyalo luongre gi Alex Seta, wanyalo luongre gi
oyuech malago kata go wuor jamapera to watimo practice kata migori gi wende wamoko to wadwa goyo to oganda wamoko gi bende gitim dhiri adhira e copyright no gitim dhiri adhira nikech mano en mana tich wato nokwago copyright koro gito gigo copyright to ne en mana tich to ng'amoro yore bende nyalo yude ng'ato manyalo wero bende wera Okay, ang'o minyalo nyiso jo hangla kaluwore koda compositions magi kata weche magi tiyo godo e loso thum nikech sani wacho ni gin e jok manomiyo benga oruchore. Jo hangla ing'eni nitie gimoro maneno ka ji kia sama ne Kafaya kane wane Siaya ne wachako entertainment makoro jogo wagitimo gi Siaya Embassy ba Kudongo Chalis wan go More Kings ne aneno gimoro ne aneno ng'ato notieno aloka ka wagocho nyaka sa 6 to tieno aloka obiro ni koro onyiswa mondo wawene chance mondo koro jowangla utugi naneno wangla adwa nyisi gima nyithindo ge goyo sani ni opogore ok en wangla adieri mantie en keyboard ma keyboard owangla naneno kutieno aloko obiro to tieno aloko keto bunde mang'eny madhi bunde mana 7 migo kama koro mache owangla ne wan kata godende waru mano dende gine nomiel miel mane pok aneno kane wan e dala mar Siaya to kane keyboard odhi obiro ni kore keke taneno ka koro bunde ka onge koro gido kata drum set to gi keyboard koro gima igoyo sani ni ok en owangla utina loka maneno kogoye mogik Siaya ne bunde mang'eny to giwergo gasele to goruto to ka keyboard odhi obiro jogi koro wero keyboard lan captain ma iwachona ma jasemba kata mosoko winyo gini gima nyocha gigo ni ok ohangla En piano. En keyboard en piano koro ilose wede ke piano cha kaka neno olose gi drum set e iye to olose gi rhythm gi solo gi gimoro amora e iye koro en kigoye tek mana ni goye kaeto gima yude koonge go ni key mane imake gita makata kwado wawero auma nyajo yimbo moro kata kwado wero ginga guru keyo to wawacho ne imako gita jasulo mak gita e key C to key C ne ema jowe biro dhi were ema jo gita biro dhi goche tema jo winjo biro winjo koro owangla ka dhi e pimo tayudo ni gin key mane omako cha gionge go ng'ato nyalo gaga keyboard to wera wera gimobiro kata gimoloso mane gima adieri mantie kaka nene adwa naduoki chien matin ei cassettes gi mane miyagi kiting'o na gini miyawo iye inyalo kwanyo kata mana ariyo moko tinyisa ni paro ni ndalo mane kata paro ni ang'o nikech aneno Oula Productions ka aneno More Kings aneno Mbogana maendi kata kikawo kaka koro mae mar Oula Production ma wago Gokinyo Madiaba gene mano wer mano record mane paro ni wende mage ka ma were nyako moro be ni Flora to wan go guru tisika wan gi Gokinyo Madiaba to gi ng'ato ne godon Maseta en marehemu jasuna koro paro na mana ndalo kaka ne wan Nairobi kara mane waneno kaka ne wagocho ma wago 2009 to machalo kaka kwa hivyo mano nobedo record kwa Oula Production machalo kaka Undwe Sabina Yaneli Sabina Yaneli Sabina ngoma chandi mama momi sikela loko ma aparo go chieng Neli nosiepna ma aparo go Neli ahinya ne kaka no wero Sabina tengene owere ka wanto ne porwa nyithindo kabisa to wende ne gine metna kama no wero go kuto bala gene mowero go Richard Bolo gene ma wero go Diek Chilo be Polorwa koro maga paro go mana jodongo kaka ne gitugo maber
Mok ni ne in achiel kuom joma ne nie iye. Mok ne an achiel. An koro gi mang'eny moko nie kabat ka. Okay. Koro gi abiketo gi kar apar ma paro go wazee. Aparo go jodongwa machon. Okay. Sawa. Bende nitie wer moro ma samoro ne compose ka iwero godo kata nyadendi moro mane ihero. Obed ni ne usomo go, obed ni ne en mbasni kata nutimo go osiep, kata mana jaodi ma ikendo. Mano ng'eny, ineno ma weka wako chiko ne ka. Kaeto CD weka wako chiko ne kanyo. Nitie Saro Yoma. To ke jene chi nyara Simbu Bei. Composition mara mae compact magoyo to komore. Othone to more Kings mane wadongo nogo ma. Joma wago Thomas Bonde wayagini. Ka Ogudu TC ne nitie. Ne wan ka ji mang'eny ahinya. Koro mago waparo go mandalo jotukwa ma kaka nwatugo. Okay. To nitie wende mo CD moro ka. Kane ne nitie kaka nyalo winje. Bende waga nyaka e kamutinga nyango nyang'ae gene. Tingo woldo nyango doyo gene. To paro go mano osiepe na go kaka nwapon. To mawero go jaoda gini bende nitie. In gi monadi? An gi chiga mar ariyo notho. Chiga maduong' to nowuok matin. Koro momosu kane wuon odno en chiega ma wan go ka. En jaodi matin ko. En jaoda matin ma koro rito jaduong'. Okay. Maduong' en wuon en min nyithindo. Maduong' to ne mana nigi nyathi ma nyaka achiel to ne otho. Mana nyathina mane maduong'. Koro mar ariyo. Yes. Wuon e japuonj. Madala ne dire kane. Okay. Mar ariyo iwacho ni mar ariyo tiro ne Juleta oko. Opodo ngima. En otho. Embe ni weri. Embe na were en ma wende ne wecha. Onja ne wende no matin. Ok wawinje makare. Sawa. Okay. Koro gi Samuel oseniendi jaodi matin untiere go nyithindani. Jaoda matin wan go gi nyithindo 4. Okay. Chwo ariyo gi nyiri 2. Dhi skul te. Dhi skul. Achiel kawuono ne tuo. Mane sama ne wawuoyo gokinyi na tero osiptal. Machacha. Macha nyathine mar 2. Okay. Nitie mar 3 maluwo bang' wuoyino. To gi matin ma be pod idhodho. Erokamano. Thothne gimomiyo napenjo mano. Thothne ji ne wacho ga chon. Kata sani pod en gima ji wacho. Ni kisebedo jathum to gi in ng'at ma weche mag bedo gi familia ni tek. Ka inyalo wacho ang'o ahinya ne jogo eko ma gin jothumbe mapok okendo? Nitiere gimoro inyalo penja kanyo. An anyombo ka ja higa 19. 1978. Dwe mar 8 tarik 17. Ema nakawe jaoda maduong'. 1980. Ema kawe jaoda maduong'. Dwe mar 8. To karomo 1982. Ema kora achaka kawo go jaoda maradi. Mar 2. To kacha ne adhi ago thum ka jonyuolna nodagi. Koro kane giyuda na duogo dala to duogo kapong'. To nyako bende olema, to nyako mano olema ne makoro gikona nakawo, to nyako wuoyi akawo. Maka tiga ndalo 3. Juma achiel osegol na dhok 5 adhi anyuomo. Bas chiga mar 2 ni bende nwang'iyo gi nyako moro ochako lema. Achaka kawo. En bwa nyuma monde na 2 gi dhok 8. Manyuomo masemba gi tiel modhe. Chiga mar 2 dhok 8. Chiga maduong' dhok 8. Matin nyuomo dhok adi? Matin era 3. Okay. Koro nitie gimipenja kanyo. Jowa ma jothum nitie mara olalgo. Ne wan gi jathum mono yawo Ondiek. Ne othoro gocho ne kaka Kilonzo gene Nairobi. Ne nitie jothum moko mane ran olalgo ma ng'eny gi ne githoro weko mon madongo. Koro dhako maduong' ma chi ng'ato ma ja pesa idhi yudo kata Nairobi tiwekori kode otieko rembi. Ka chiemo moro ka kodi tang' ka mon madongo go eming'iyogo. Nyako matin kodi neno ni ketho ni sani ki samoro onge pesa.
Koro miyo jothum moko mane oketo wigi ne nyaka wekgi ok oyudo ji. Okay. Yes. To jothum mane chalo brother Chaligene machalo Opiyo Magene mane onyombo chon to yudo jogegi. Nikech an e family na kasani family mar Otoya Wando wan ji 20 gadi. Koriwa gi nyikwaya. Jok Otoyo ji 22 koriwa gi nyikwaya gi monde jawuota. Mano koro iwacho ni ling'any mari. Koro miyo ok adhi marach ahinya, thum to wagoyo, to ok adhi marach ahinya. Ok igalori. Ok igalori e thum. Ok agalora. Erokamano ahinya. To wachni mogik. Ahinya nyaka koro samoro itajono mana mathin e wi Kolela. Winjo kanyo kani wacho ni Kolela be nitie kama ne urome godo mana matin to. E bwo dakika achiel. Wachni mogik komakore koda weche mag thum kaachiel koda samoro gimoro madigo mondo mi wachi mogik. Kitiyoda gi kamera. Gima anyalo wacho ni awinjo ka ji wacho ni ohangla makoro keyboard ni koro ni ema weko sani. To agombo ni jothumbe warwa mapod winja oindo wuola ang'e ni winja ka. Gilos wende mondo me wachokre wachak wadwa goye kendo wende moko were wa joma sani ji ochako winjo kade be no waloko elni mamoko. Ke samoro an kohala to thum to bubiro na. E jugi mar thum bubiro na loso were joma tiyo were to kiana loso were. Koro gino ywak mi wi aloso koka nyiso ng'ato to ong'e. To ujende wagi gimbe giendelea to giteme mondo me kibere gi jogegi. Nikech Kolera ne wacho ni thum bende ber to rieke tang'. Aole manono ketho mang'eny. Koro kata kaka nyiri sani kidhi e bechegi iyudo ka nyiri ng'eny waiters ng'ene ndalo wach machon waneno ka mon mane iluongo chorororo ne joma dongo. To sani i bechegi iyudo ka waiters gin nyithindo mathindo ma bas nyithindewa kata mar 2 3. Koro inyalo yudo nodhi okawo nyathi moro kata mama moro okawo nyathi moro olalgo. Agiwinjo wuore ya mapera ne wacho mina mana ne Mombasa. Ng'ato ka ng'ato tang' me tang'a ne ng'ato ka ng'ato ne makama wuore diyego to maduong' ne oteme mondo obede gi familia mare kigi kudu gi jothum. Erokamano. Yes. Erokamano ahinya. Echani wacho ni mae gwengi ogada CDC be. Mae dalo ogada CDC ema. Matiende kani. Kamano. Erokamano ahinya. Nyakwara mogiki kanyo bende makelo wa giko machendo makawuono ni ndi mar ng'e jothumbe wa kokalo Mogi TV ka mabende ne wago mbaka koda Otoyo Wando ma bende ne otiyo machiegni koda Prince Julie Omore kaachiel koda bwana Emma bo bands mopogore. Hello producer mara Alex Obado kaachiel koda jogo eko mane ochung'ne chenro ni mondo mi obed makare kamoting'o kanyo endo jopicha maga Steve Shitera kanyakla koda Hebron kaachiel koda jang'ad picha gi eki kendo chano gi yo makare luongo ni Dana Olonde Nyar Kano kaachiel koda bende jotende Ramogi TV te kamoting'o kanyo Sidia J Bonyo Perpetua kanyakla koda Masi Oburu Oriti Masande. Magambo ni wodo arorego Utepa makode yuore da maris kagalo akwa jogenda Jovinjo duto dole kawero woni simba Jamune woda mani chunyi malo chweiga pako iro momeja Vinje duto viseti pako ite Odeki yanu keli maloyo nyatikeni tiye jo pinyi poi Ilongo kegi nyaido siepi jo sounga wodi pacho